Ramogi, fuong'ruok nyalo bedo ne jotuo mag kansa pone jolony opuodho yadh bungu manonro yango ni osenyiso nyalo mar thiedho kansa. Ma oyange romo ma okelo kanyakla jolony mag thieth nyamrerwa mag yedhe bungu e kind mamoko ma obagi bomani ma Nairobi. Judith Omondi noluwo siganani kendo mae ripot. E romo mar ndalo ariyo ma okelo kanyakla jochiw thieth, jotim nonro kaachiel kod jolony e yedhe mag bungu, twak dhi nyime ewi kaka pinje mag Afrika nyalo chako puodho yedhe mag bungu, ma bende ong'ere kaka yedhe Nyaluo, kendo rango mabeyo ne ngima dhano kod ma ok ni kare. E romoni ema ne wayudie thuolo mar twak kod Dr. Festus Tolo, achiel kuom lakteche ma ochung' ne nonro mag thieth kokalo kuom yedhe mag bungu e kar timo nonro ma Kemri. Dr. Tolo yango ni giseyudo yien ma gichich ni thiedho tuo mar kansa. Kansa sana ahinya wang'eyo ni nitie yien mawa ma Nyaluo ma chiedho kansa, lakini okwan kod gimiluongo ni evidence scientific evidence manyalo support, manyalo miyo wawach ni yiendwa mag Nyaluo gi gin yien manyalo chiedho kansa. Koro center wa ma Kemri wang'iyo evidence manyalo support yiendwa gi. Yiend Nyaluo tiyo, yiend Nyaluo nyalo chiedho, lakini wadwaro evidence manyiso ni ginyalo chiedho adier. Yadhni nyalo chako tiyo machiegni e matin ne higni 2 mabiro poni omenda oyudore mar ruyo nonro. Shida ma wan go mang'eny en financial support. Mondo watim research. Research en gima very expensive, to dwarore ni mondo wabed kod support manyalo miyo watim science marwa mwadwaro. Gimomiyo wacho ni science marwa mwadwaro, ka in kod ng'amo miyi pesa mowok loka, wazunge mowok loka, omiyi pesa mondo itim research. Ibro timo research e gik ma gidwaro mondo itim. Ok ibi timo gimi idwaro in iwuon mondo itim makonyo jowi, makonyo ogandani. Kaluwore kod projections kaka research wadhi, kwang'iyo to waneno ne maybe kapok ochopo 2030, maybe 2028, 2029 kanyo. Wabo bedo kod yien makoro wanyalo chako wacho ni magi to waso thibitisha ni ber. Kaluoro maneno sani en lope ma iuso, yedhe malal ma kothegi ok nyal yudi, gino manyalo nego chuth thieth gi yedhe mag bungu. Gibeto yien mane nitie kaka mitiyo godo chon, to yien go kawo ndalo mang'eny mondo mi gitegno. Nitie yedhe kaka sani mrembe en yath makawo higni mang'eny mondo tegno. Ji tong'e tieke. Wan gi ng'o, ji tong'o tieko. Wan gi otho, ji tong'o tieko. Wan gi sogo, wan gi ober. Mago gin yedhe madongo. Tingeni wan gi yedhe moko matindo miluongo ni shrubs. But kibete to yudo kothe bedo matek nikech gin yedhe ma ok nyal propagate their seeds. Nyaka ne duol ma puodho thieth e piny mangima WHO yawo dhot ne pinje chako puodho yedhe mag bungu, piny ka piny kama oriwo piny Kenya loso chike mabiro tayo tiyo mag yedhe gi e yo ma ok bi kelo midhiero. Ok wanyal dhi e osiptal watera yath kamano ka onge chike ma giketonwa e yo makare. To sani wadwaro mondo chike mane gisechako losogo mondo mi okal, kendo ka chike osekalo mondo mi opuodhwa kaka yedhe mag Nyaluo, mondo mi wanyal obed gi thuolo ma thiedho ji e osiptal kaka dokteche mamoko ka thiedho ji. Our progress is anchored in policy development, which we are now doing it, a clear research framework, and the development of practitioners' handbook to guide a safe, ethical, and a very standardized practice. Judith Omondi, Ramogi TV.